Moko kuom joriemb apiko e boma ma Nairobi olando biro kawo kata kowo oganda e kuonde tich ma giwuok e tich poni weg geche mag matatu biro bago ng'anyo kaka negilando. Kwethno kotelnegi kod Calvins Juma ma bende okwayo piny owacho mondo olos aput moro mar lalruok kaka okang' mar tieko ywaruok e kind jo bodaboda gi weg matatu. Ne giywak ni kinde duto jo bodaboda ema ikawo rach tok tungni e kindgi kod jo matatu. So unaona aje? Ule madam Nikech kata mana joriembo mag matatu ok gibeyo gin be gite. Tie samoro ma gitimo makosa e barabara to ok giyie. Koro Monday wabiro ting'o kilomita 2 kilometers wanyalo ting'o nono. But ka en wuoth ma dhi kama kilomita 10 wanyalo ting'o nus mar pesano. Koro mondo mi dhano ochop e tich kik wabed gi vurugu nikech vurugu ema oseketo Kenya wa ni bedo piny. Gitim ng'anyo margi e yor kwe to ng'ata ang'ata ma ok bi yudo yor ma chopogo e yor tich wabiro neno ni wakonyou mondo mi uchop e yor tich. Koro wakwayo ng'ata ang'ata nobed gi kwe, tich biro dhi kaka kawaida mondo mi wane ni yorwa mag wuoth ok okethore kata matin. Ok ibedo gi yumbni moro amora, ka in gi yumbni, chung' achung'a ja bodaboda moro amora miyudo, kwaye mondo mi ochopi e tich, wabiro pango kaka uchopo e tich e yo makare. Wapango ka en kama biro bedo mabor, wabiro ting'i gi nus mar fare monego itigo. Ka en kama chiegni kaka kilomita 2, kilomita 3, wabiro teri nono kionge yor tich, yor michopogo e tich. Apisas mag duol mochung' ne kedo gi yedhe mamero ji NACADA omako achije 5 ma itudo gi wach loko